Kathure Murungi e Jalup Spika maod bura ma Senet. Murungi ma jahigni 50 ni kod sigana marabora mana kaka Sharon Ong'ao leronwa. Kathure Murungi mong'ere gi nying mar pak kaka Kamashiani ne onyuol e dwe mar aboro mar higa mar 1972 e kaunti ma Meru. Nyaka sani entiere gi higni 50. Kotenre gi lai mare mar somo, ne oriwore gi skund primar ma Mashikene kuom thuolo mar higni 7. Bang' mano ne odhi e skund sekondar ma Ndagene, kama bang'e ne omedo sombe ma oyudo oboke mar digri e mbalariany mar Egerton. Bang' ka ne osidhe kondo bang' tieko sombe e lony mar mwandu ma iyudo e bwo lowo. Kapok ne oriwore kod siasa, Murungi ne otiyo e migepe mopogore opogore chakre higa mar 1999. Kata kamano ne odonjo e paw siasa e higa mar 2013 bang' ka noyiere kaka jaod bura e kar chung' od bura ma South Imenti kod otiko mar duond bura mar TNA. Ne odok kendo mochung' kaka jaod bura e kar chung' od bura ma South Imenti kendo e yiero mar higa mar 2017. Wang'ni kata kamano ne oyiere ma onge duond bura. Bang' tayo kar chung' od bura ma South Imenti kuom thuolo mar higni 10, yiero ma higani ne ochung' mar laro komb seneta e kaunti ma Meru, ka nochung' kod otiko mar duond bura mar UDA. Kata kamano ne oyudo loch bang' yombo jochung' 6 ma bende ne opiem godo. Dwache kata kamano ne ok orumo gi kanyo. Ka bende ne ochiwo gombo mare mar laro komb jalup spika mar od bura mar Senet ma higani, bang' ka nopuodhe kod riwruok mar Kenya Kwanza. Kata kamano ne yudo loch makamano bang' dong' kende e ng'we laro komb jalup spika e od bura mar Senet. And Mr. Speaker, your election and my election, actually we have won in first round. Actually, it's like we won an Indian because of the 46 ballots that were cast, all the 46 came to your side. And therefore, both of us, it seems, we were elected and opposed. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi.